Oyawre janel mar Lolwe TV okinyi ma kawuono tarik en 15 dwe mar 7 odiechieng' mano mar tich abich kama bende an kae damino no mar oboke ma wantiere go The Daily Nation kaachiel kod The Standard. The Daily Nation wacho bende koro mipe kae wacho ni battle for parliament. Boreno kanyo tipo iluongo ni rival formation seeking to control both houses counties kanyo moluor Raila Amolo Odinga gi jalup ker Dr. William Ruto. Ing'eyo ni to jomage ma bende nitiere to kod ji jogo ma bende gichungo mondo mi odhi olar kom pogore opogore gidwa ni ng'ato dwa ni obed gi jood bura mang'eny. Wabomi kanyo, who's to blame for this mess? Ferdinand Omanyala was last evening racing against time to get to US. I think Miss Toche Ferdinand Omanyala mabende koro pod ne yamo kendo koro chomo mana piny Amerika. Ng'wech bende nitiere godo kawuono gotieno, koro en gima tek ahinya bang' ka visa mare nodeko. The Standard ibo kanyo lame duck president ng'eyo kanyo ker Uhuru Kenyatta kaka bende nyaka gi sani koro iwacho ne koro kwano mana ndalo matin kende mondo mi odhi dala penjo kanyo ni lame duck president en wacho bende koro nitiere kanyo kachako kanyo ite mago ma iye state granted us the permission to build center who claims mano World Health Organization kata riwruok mang'iyo weche mag thieth e piny mangima World Health Organization wacho ni koro piny owacho ma Kenya andino koro miyo gi thuolo mondo mi giger log tich mar World Health Organization. Mano nyaparo lo mabende koro mar Kenyatta University magone kola chiedhnade ahinya mosemiyo nyaka Vice Chancellor Paul Wainaina bende koro ne onyisi mondo koro bede tenge. Wacho kanyo ni ke yuto nicha wacho kata mbalariany nicha wacho ni nicha ok ogol pachgi to koro World Health Organization wacho ni gin ne giyudo teko ma kamano kowuok piny owacho kendo boneno kanyo eka 200 mag law mano bende koro ni tiyo godo. Weche mamoko bende koro nitiere iwacho kanyo ni Omanyala gets visa reprieve iwacho ni koro gikone to jang'wech mano mar ng'weje mag 100 Ferdinand Omanyala koro yudo fuongruok ahinya bang' ka koro ne oyudo visa mare ma kata bedo ni notimne application jumbe 2 mano mokadho mare to kod nyathi nyako moro ma bende jang'wech nodeko kendo koro ne chuno mondo giwuog nyoro godhiambo pod gina yamo gichomo piny Amerika kama bende godhiambo bende ne bedo gi ng'wech kata kamano iwacho ni samoro koko nyadhi yudo thuolo mondo mi oring jowetege to nya ketne omiye ywe mathin to ketne oring kende papa kendo koro pim to kod jowetege kaluwore ni koro deko mane nitiere koro penjo to en ng'ama nokoso timo kamano. He will have a few hours to rest before he competes in the 100 meters heat Friday and hopefully qualify for the semi-finals and the finals. Mano coach mare Duncan Ayemba ema bende koro ne loso eyo machalo kamano. Ite maro mar ang'wen inside UDA's strategy to gain control of parliament and the county assembly. Iwacho kanyo ni korka kombe mopogore opogore UDA jogo ma bende koro giketo mondo koro miyo lar kombe UDA oketo ji 261 mar kom mar MP senator 39 governor 41 women rep 43 MCS 1,200 to kod 91 ODM oketo 180 mago jo 81 od bura 31 ma bende koro tine mar UDA cha mano senator governor giketo 23 kende women rep giketo 34 kende ka MC keto 800 to kod 8 mago ma bende koro ni bwo UDA mano nyiso ni UDA mane gi ji mang'eny ahinya joma giketo mochung' namba 3 en Jubilee baso namba 4 en ANC Wiper DAP Ford Kenya independent candidates to kod duond buche moko bende ema koro keto ji mantiere kanyo total iwacho ni ODM koro nigi ji kae Azimio bende nitiere mano koro kang'e Azimio gi duond buche mag nitie total gin gi ji 2,800 to kod 6 Kenya Kwanza nigi ji 2,000 to kod 10 kendo koro koreyo duond buche mantie Azimio gi jomo chung to kod duond buche mantie Kenya Kwanza gi mochung to koro Azimio nigi ji mathoth ahinya to kok ng'injo duond buche to iwacho ni UDA koro ni malo ahinya kelwe kanyo kod duond bura mar ODM. Idwa ng'e anene koro ng'ato dwa ni mondo ng'e anene to ji adi ma bende koro dhi godo od bura bedo od bura mar assembly women rep senator kaachiel kod mago mag National Assembly gi weche mabende kono te Team Stars probe on pipe
pile up of unremitted pension billions omenda mabende iwacho kanyo ni mabende koro pok ochiw ne jogegi. Kibaki's elder sister dies of illness at 115. Mano nyamin ker machon ma Kenya Mwai Kibaki iluongo kanyo ni Esther Waitherero nowito ngimane higa mar 115. Kenya debt load surges to record 8.56 trillion. Wachne omenda maromo kanyo trillion 8.56 mago manyaka gi sani koro ma bende koro gowi ma ing'eyo ahinya. Again, weche bende biro somo ka Raila caught up in Nasir Sonko fight for Mombasa governorship. Odiochieng' mano manyoro Raila ne nitiere kaunti ma Mombasa kendo koro nyaka gi sani koro en PM ma bende dhi bedo mapek ahinya kind jalar kom mar governor Ahmed Nasir Sharif kaachiel to kod Mike Mbuvi Sonko mar Wiper ma bende koro nyaka gi sani. Rawacho ni you cannot get a gun without bullets. That's why I have named the team that I want to work with, right from MCS to the governor. Mano kano wacho ni odwaro kaka Mombasa na odwaro ja ODM nyaka chop malo. Mago weche mabende koro ne nitiere kendo koro no orwako kanyo Sonko donim with Azimio blue cap kana orwako ne kanyo gudu maro marambulu kogo ni Sonko karibu kendo koro en PM ma wacho dhi bedo matek ahinya. Preparation for transition on course. Matiang'i says wacho ni koro ikruok mar koro tugolo telo e lwet kata chiwo telo kowuok ne ker mabende koro tieko Uhuru Kenyatta kadhi machielo gin chenro mabende koro oseketi kare keto serikal mabiro. Judges retreat to rule on Sonko's case. Wacho ni judges mag Supreme Court Mosenya bende nyaka gi sani koro gigeno mar biro golo ng'eto ewi Sonko ma bende koro no thichi higa mar 2020 kaka governor ma Nairobi. Yes, Kenyans are hungry and hungry, says Ruto. Wacho ni jo Kenya gi owang' to gidenyo. Mano Ruto kane nitiere e Nyamira kendo kod counties mamoko kaka Narok ma bende koro no dhi e Migori to kod Kisii. They are peddling lies that William Ruto is hungry. If you broke our big four agenda, did you want us to laugh with you? Openjo kamano. No wacho ni Ruto e owang'. To kani uketho big four agenda man bende wacharo kaka serikal. Idwani mondo nyier kodu. Yes, Kenyans are angry and hungry, says Ruto. Kiambu governor candidate step up gears as polls ni ayo Senator Kimani Wamatangi gi James Nyoro bende koro nitiere kanyo ka koro wach ma bende teka hinya pia ma teka. Polls natembea ka ng'ata rati Nyaribo in the lead. Iwacho kanyo ni kaluwore kanyo kod Tifa ma bende nogolo nonro margi en kanyo rungu ka ng'ata county ma Murang'a kucho en ma bende koro telo kodana Doyo bende otelo county no Arati Kisii Mos Nyaribo ma Nyamira Okongo Mogeni kaachiel kod jo Nyatembea mago bende koro otela hinya kanyo. Wach mar fuel kata mafuta bende koro bei ma bende koro no wach ni bei no dhi chung kaka en bei mani keti mano oketi dwe mokadho dhi chung kamano nyaka chop 14 dwe manyien. Omiyo mano baga koro Uhuru Kenyatta nose keto omenda mathoth ahinya mondo ng'i kaka biro duoko mondo bech modhi kik med edo. Koro en fuong'ruok na jo Kenya ni beche pod ochung' mana kanyo. Relief as Uhuru step in to stop increase in fuel price. Mane gima bende koro wacho kae ka koro nitiere omenda moketi kanyo bilion 16.67. Bosomo kanyo ite kae toke kod weche mag ng'weche Manyala races against time and at least big show begins. Kae wacho ni koro Manyala onego beni koro ringo kawuono. Manyalo ne beni ringo kawuono kango chopo kanyo saa 4:30 mar otieno. Manyala nyaka gesa ni pod ne yamo sama bendo loso ne ka ringo kocho Amerika ndeko ma bende koro mar visa. Lem dak president Uhuru mano ma senyise kanyo ite kanyo bong'ane na iye kanyo ka ite mar adek bende koro ntiere e wach mano mokwongo. I was paid 1,500 to fake medical report for Bado's aid, says Medic. Mano iluongo ne Cliff Omanyi ma bende koro tiyo kar thieth ma Kisii Teaching and Referral Hospital. Wacho ni ochule $1,500 mondo mino ochuga neno boke ne Michael Oyamo ma bende koro itudo mantiere kod bura kaachiel kod bade wach mar nek Sharon Bado kendo wacho ni ne ochuogo mondo mino wach ni Oyamo
no monji no yudo ko monji che otieno no mabende koro Sharon no ne gibo somo ka en ite mar adek kanyo weche mathoth ahinya. Brothers dead after row over alcohol bill. Iwacho kanyo ni nitiere jal mabende kono chowade kod pala kendo ginegore gwenge mag Naivasha kocha cha nikech kong'o. Okay, Uhuru makes speech for Raila's election with 16 billion fuel subsidy. Wacho ni Uhuru koro jalni koro keto papa mondo bed mayom ne Raila Amolo Odinga ka koro bech modhi nyaka gesa ni kono doko. Gina weche mimene wasomo kaje President keen on influence Jubilee intercession in twilight days to duty. No loso kanyo senyo pass out maro special forces mag obila mag administration kod obila mag kanga mano tieko tiegruok mag gi e gwenge mag Kamanga. Gin weche bende kanyo weche mag siasa ka kwang'iyo go court drama Sonko is spirited battle to overturn impeachment. Chebukati and Marjan put to task over IBC fairness kani chokete gi kanyo. Gin weche mabende kono tier bosomo kendo mana makaka senyisi no manyala wachne mamincha to kod weche mag tuke mathoth ahinya nono mag oboke mabende koro wan tiere godo okinyi masani. Riti masani hinga Jesse Omondi.